Nyakorom gajwang dakika 20 tok sadek marokinyi kamoro moro mintiere machiegni e Twak. E chenro mar mbaka oromo duche maka wuono jija hera wacho ni members day chieng' tich abich bende watero gik moko mos. Ang'e weche mag siasa wasebedo kwathung'o godo chakruok mar juma. Bende bere kwatieko juma ka wan relaxed gidho ngere kaka wacho. Kokamano okinyi maka wuono ber mar mondo mi watwake hera ma ihawo mabende gidho ngere ong'ere kaka long distance relationship. Bende sebede achiel ber mane mubiro godo achiedh nade ma ubiro godo sigandi en mane nyakorom gajwangu kinyi makawuono wayawonu pap bende akeni anyakaram na yawonu lines magwa mago mag simbo ng'we yamo mar mondo minyiswa kaka mari nobedo kaka mana ka pili tudri kodwa lai magwa mago timachok 2:600 mbui mano mar Facebook, YouTube, Citizen Digital ido wachok achiel itudri koda pages maga mag mbui mano mar Facebook iyuda Sharon Ong'aw kinyi makawuono antiere ka giwelo mabende wadwaro gogodo mbaka market kodma antiere ka gi Jacqueline Okiri mabende ene jahocho kopogre gi Jacqueline Okiri antiere ka gi Titus Otieno mabende en jala matono wacho ni bende en gi sigana kaka mare nobedo gi jaherane koka manachaka ne kodi Jackie machiegni mos jopiny Amuso gandaluo kinyi majaberni kamora mora mauntie kageno nuchio maber kendo warwaku e mbaka mondo watwagi kaluore gachiel adek misekale kaluore kod long distance hera mabor karo dak mabor Hero kamana inya mano Jackie Okiri nyakorom gajwang mabende enja hocho obro bedo kosumonu maparo Jackie bende biro nyiso apo nono ni embe no sebede hera mano mihawo koka mano achop kod mi Titus Otieno injal mabende iwacho ni isedak mabor gi jahera ni mana mar mondo mang'e Titus en ng'a pakri Hero kamano ingeluongo ni Titus Otieno moso ganda duto hero kamano kuom kela kawuono mbaka oromo abedo a long distance relationship at some point in my life to nena very interesting experience ma adwa mondo ayie mondo abi mondo wuo kawuono mondo go sigana na to dong mano ber ini mochaka kodi nikichini mise yangori ni isebedo gi hera mihawo mana konyal muna injo sigandi Titus koro nen almost gimoro 10 years ago ma ane long distance relationship ma anadak kae to jahera na no dak loka to koro no watudre kae no ane mission moro kae to watudre kae to waerere to amua ni koro wan wadwa chako relationship koro bang dweche ariyo kamae jahera na odok loka koro wachako tudre an kae on loka watudre wiyamo and kamane kaka nochako kum thuolo maromo nade mana konyalo mana winjo ka igachiel gi nus yes ibo bedo kinyiso sigandi nobedo nade Jackie kina winje mari ibe isebede gi hera mihawo Sharon Mos an poka bedo gi hera mihawo to en morna na winjo ka wadwa ni usegiso wani usebedo in that kind of relationship ma wageno ni odhilero nwa matut kaka nobedo berne kod rachne nikech ang'eni gimoro ntiega gi berne gi rachne nyaka bed gi ber nyaka gi rachne koro kawuono gombo winjo tabenda bro gole pacha mana matis mang'eyo gi gik maseneno samoro kokalore kuom osiepe kata wede maseneno ka kanigi dak ainano obed hera obed dak ng'ano mano sekendi mapono no ticho pogo umoteri kata kama chielo tingeni hera mihawo nyakorom gajwang nyaka wawinjre okocho ni nyaka koro ni bedi Kenya samoro jahera ni nitiere Uganda nyalo na bedo Nairobi to jahera ni nitiere Nakuru samoro jahera ni nitiere Kisumu maga hera mihawo long distance relationship as long as okudak kanyakla e ot achiel odiochieng' kodiochieng' okidhi ni dhi tich iduogo samoro yudo jahera ni e ot mane hera ma ihawo makoro kioro ote mage ote mabende adwaro bedo kane ni bende nyiso experience mabende isebedo godo Titus kaka jal mosebedo gi jahera ne mabende in bende koro wacho ni mari ne nitiere pinje mago maoko nyiswa nobedo nade achera ni kapok wachako gi achiedh nade nikech achiedh nade nyalo bedo buora ber mane to bende nyalo nyiso ni for how long mama no sedhi to jahera ni no bende pod intiere godo nyaka sani
Mokwongo, mano ne na the first time mabedo gi ginene a relationship aina no. To kalure gi love language na. Love language na en touch. Gulo. Mulo. Koro ngato kaka an mobed oero touch, oero hugs, oero ni spend quality time gi jahera. Then very different, very difficult. Mane miyo koro communication no bedo ma very very frequent mondo oginene o compliment the distance man wantiere gono. But one of the benefits mananeno ni no communication and rampant. Communication wuoyo mang'eny sana. Nikech iyudo ni samana nindo kae gin gisechio ineno. Koro timeline mano no kanye manabedo a night owl ineno. Ngama tiyo gotieno. Mano ni kesha ni wachera. Kesha ni wachera. Hera no miyo kesha sana. Ineno. Ma wane sim, wane ginene, wane video ineno mondeka awuo gi jahera. Tinde bende lony manyasani bende osekelo kata mno kenge mang'eny. Sanyalo mna tudre gi ng'ato ni samoro jamana. To itudri kode kata mna yor sim ineno no chio nade. Donge. Koro mane one of the benefits mananeno nomiyo nabedo intentional sana on communication. Nkechan ngama nokan very keen gi communication. Koro mano nomiyo ni nyaka I pull up my socks mondo koro eka omiyo wawuo mang'eny. Benefit moro ni nayudo ka part of communication manachiel. Number 2 en commitment mar duaro ng'eyo kaka nyalo bedo jahera maber. And some of these things seche moko wakao for granted. Lakini koro nkech ng'ama ni mabor to eka ong'eni ahere, mano ni nyiso ni nyaka abed gi kinda. Ineno, nyaka abed gi gimiluongo ni accountability. Ineno, accountability manyiso ni an kuma wacho ni antie, atimo gima wacho ni mani yoro picha kosanango mar mondo mi ng'ato ong'e. Gego no bira natural. Ni kawuono adhi kuma kama ne picha ne kuma gima tiyo kawuono, gima timo kawuono, mae gima chamo kawuono, be ng'isa gimitimo ineno. Geno mara nimbe ni oro tembe ndo oro. No gino no wuoka naturally. Ok ni koro ni no suspect each other. Ero kama naina kapo kinyiso kara mna chiedh nade mabende biro godo nikech ang'eni chiedh nade nyalo bedo buora. Jake winje kara mna pachi kotede kod hera mabende ihawo. Hera mihawo Sharon kaka sewacho ni nyalo bet ni nitie rachne gi berne. Kaka winjo kaka Titus temo lero nitie challenges manentie to nitie benefits. In another way konchiel no temo miye bedo ng'at ma loso kod jaherane pile ka pile mondo ne get in touch mondo mi ong'eni chal nadi chiu nadi. But adiri makende korka kora ayudo ka challenges mar hera maborni. Hera mihawo ni ayudo ka en gi challenges mang'eny. Nikech samori chio, samori duoge ot, idwaro kata gombaka. Ang'eni bogo simu, yes ubro tuduru e yor simu. But hera ni mani machiegni, chutho hera no nigo beda gima ni machiegni. Ena ni koro piny masani emosemiyo ji koro bedo gi hera mihawo ni. Nikech samora wuok adhi manyo makata ni kendo to samora yudo ka ngima mana rubini kata wawacho ni hera nyalo bet ni en Kisumu, en Nairobi, en Mombasa, dhako samora decide itero dala. To mae biro nikech samora yudo ka pek mar bedo gi familia ka. For example, samoro in kata gi nyithindo 3-4. Iyudo kidaka ido chulo ot, yuto mari samoro koyieni chulo ot, chiemo and kadhalika. Koro ineno ni one way you achiel mar cut the cost en samoro jogi odag dala mondo mi tich mayot. Kanyo dhi lose kama no bende na achiel kuom yore mag cutting cost adier. Nyalo bedo atema kelo achiel kuom gik manyalo bedo ni samoro miyo upogoru. Nikech an kana adongo an kakora baba na no puonja ni dhako idak go machiegni. Mano dholuo mana hero kabisa na kaw kuom baba na. Nikech naneno ga ka mondo wetena samoro ne ginyalo dak dala. Chuogi ne nyalo wegi dala to biro tich Nairobi. To baba na ne nyalo neno ka wuode odak for a period of time kapok obiro dala ir dhako. To noero gatiyo gi dholuo mara noluongo gi gani mara. Nyaka nyoche chuori wuog ka baba na ne ng'ama ratiro kabisa.
oizi ni nyaka nyae churi wuka aneno ka dani dhi chiro kelo fulu tedo to uchamo kelo mena tedo to uchamo to churi ni dani ni anolo ni sit dendi kori ng'eyo kinye ne baba na nopidho mbao mang'eny no nyalo uso mbao go immediately mondo miyo mare ni mondo kinyo chak wuotho dhi ir chwore reason ni baba ni reason ni dhako ni kobedo mabor gi dichuo for long bro chako kete e bayo makagika ama tembe moko manyalo miyo donje timbe moko ma joma chon ne reason kamano kendo ne ging'eyo ni mano nyalore to kawuono civilization obiro gi gik mang'eny mamoko iyudo ni giketho to moko loso koro nitie challenges e hera mihawo maborni challenges nyakwa losa hinya mabende joka nyanam samoro nyalo relate godo mano kotenre kod hera mihawo ni samoro dichuo kum ranyisi matimo na gima na ranyisi dichuo nitie Nairobi dhako to koro keto dala wira ochumi rach wira nengo mogo nengo sukari ni malo in men dala no ngapidhe mane kata mna kioro no omenda mano be ibro mana konya kata mna kaka jahocho ber mar mondo bi familia dak kanyakla nyithindo dhako kikior dala mago tutete wabro bedo kwaso men mana ni Titus na pokinyiso ni jahera ni mabende ni ntiere oda piny maloka ni na podun together then mose kadho koso no chopo kanya hera no bedo matek ango mano kendo hero bedo matek no bedo matek nikech gik ma Jackie osewacho jaocho wacho en adier hera ni dwaro ni un machiegni to kaka na tangulia wacho ni and one of my love languages and touch and quality time ineno ma anadwaro ni abedo gi jahera na ka machiegni koro relationship no nen a stretch kuma to be no biro bange bo wacho ni matotek ineno matotek alafu no dhi modhi odak kocha koso no dhi to duogo ngini be nyaka wang'eni no dhi no odar chuth koso nan no dak galoka koro ne gibiro kae ne gibiro no tudre mission to gimiluongo ni love at first sight to niseng'e no dak loka maning'e gima ni donje nang'e gima na donje to mbaka manwagoyo no winjre ni koro either achiel kuomwa bro relocate ineno koro relationship no rumo kapoko ginene wa finalize wachope mano nikech tiari no wasewinjo experience the strain ma ginene ma distance no kelo a relationship nikech iyudo ni nentie demands mang'eny ineno demands ma nokonyal tabe no kanyal ni kila saa ago sim gino na tek yacha ni na tek nikech bende omenda bende maka nikech bende geni mar mondo mi ng'ato nyiew data kata mana gocho ng'weyamo kar mar mondo mi ng'ato gocha neno bende tinde WhatsApp okelonwa yot WhatsApp nyalo goche kore manyo mana data bundles donge Jackie ang'ene wach nitiere jo kanyana bende neno kosechakoro ote magika mano kaluwore kod hera mabende ihawo experience magi kaka nobedo wabro bedo kwa somo gi e kinde thuolo mano ken mana ni achiedh nade bende thoth Jackie mana kinyalo mana mawacho mko kuma achiedh nade ma hera mihawo biro godo gi yo ma oganda ma bende nitiere nyalo kedo godo achiedh nade ema asechako mulo ka makati winjo ka wadwa Titus bende oseyie ni hera no nitie gi pek ne gimiye tem they were giving it a try to giyudo ni ok nyalre nango owacho ni ohero mulo ohero gima machiegni ma kodwa love languages yes odwa go mbaka samoro nitie gima chando chunye tek samoro yudo pimo ne ng'ato gimoro ma samoro thagi ahinya simu koro ka in kode machiegni kendo ng'ato ma ungo machiegni Sharon yot somo ka chieng' moro moods ge ineno kokrach ochio kantie pek moro e chunye bro bedo ni mayot sana kaluwore gi kaka uloso ga ugo mbaka ting'eni ng'at mani mabor nyalo pretend ni gik moko ni sawa to gik moko ok ni sawa hera mani mabor ni an korka kora kaka Jackie awacho no ketho gik mang'eny to nikech asewacho ni yor manyo nikech madwa wuoye kabisa maseneno en jomosekendore kasto yor manyo ni ogolo kata jaodi
Nairobi ka kata Kenya ka utero Uganda utero US kendo udwa daka period of kata higni 5 auchiel moko ni kata par kapok pod en churi remember ni en chiegi be lakini nikech yor manyo koro chopo ochuno ni nyaka upogru koro an gini osebedo ka chanda kendo kelo na topic maber kabisa nikech apenjo ni in which kind of kind trust is something very important gima ber ahinya winjruok kod faith trust each other and gima very important kendo mano wacho ni igeno kuom ng'ato geno mari kik lal wanyalo geno kuom ng'ato kendo anyalo ritora wan joma mon wanyalo ga ritore chuo be ok ang'eyo ni nyalo ritore to kuom kinde marom nadi nikech koko nyal ritore to nyiso ni tem dhi rwake richo dhako be tem biro rwake richo kwa romo akia ka be koro nitie yie ka trust mawuoyeni idauta tadauti okwan koda diri nikech wasebedo mabor kuma intie ni wuon ng'ani sedak nadi to in min ng'ani sedak nadi magi gik mamiyo ji dwaro ga nodak kana achiel kuom gik momiyo mondo ging'ere dak machiegni mondo mi kik ng'ato donje richa inani kech piny ma wantie be wang'e ni tinde en piny momer obiro gi tuoche obiro ga chiedh nadi mopogore koro chutho an adwaro ni jomodak jomokendore obed machiegni to kochuno ni nyaka obed mabor tadwa kwayo gi muolo ritruok adieri bedo faithful to each other kod horruok gena ni achiel mana sajiero cha macho e mara kwa Nyasaye mondo kelni kwe mar del mondo kikimi idonje richo mondo mamako timore bende wang'e ni tembe nyaka bede donge tembe nyaka bede on both sides de sama kore wechi igera chiure kendo dikanye ikara na gimotimo to gima jaki bende wacha paro ni en wach mabende lungu Titus adiera kama nitiere geno kata mna trust nikech trust chaka onotore to hera no bende onge kuma dhi donge kuom ranyisi samoro kaka nyini Kenya samoro jahera nitiere loka mana kaka kisewacho nikech ok seche duto te Titus mabende biro bedo kikesha nikoro nikech samoro piny mentiere notieno kon en daytime vice versa iwinjo kuma kelo kanyo ka samoro wanogocho ni to nokimako simu samoro video call imbe video call dong gwandruok chako wuok kanyo nin kanye to mana ka jalo winjo pache wach makama koro an ng'ama no ero dhi lemo sana koro seche moko one of those caches yuda ka ane kanisa lakini koro nikech dhano en dhano to nitie mahitaji ma dhano nyaka dhano wadgi bro meet and Nyasaye kako oginine olosowa wan jok ma dwaro ni wakikre we have physical relationship and koro seche moko ka ne wanyalo gombaka agocho wago sim to nyalo ngisa ni kawuono adhi kamoro kuma kama nan gosiepe na moko kama to chako notice to ntie picha yoro na picha ngwen kama to ntie jama moro kanyo ma enena bathi kanyo en ngawa ineno en ngawa to seche moko be subconsciously chako gomba kan abe na kama to doga ni kara ntie ngama jiario kama mabedo ka mention kori penya ni to magi to ngawa kor ineno mano nkech ni kaka dhano Nyasaye kako ketwa ni wadwaro mondo watudre so that's social bit ma okonyal mia kumen maborno iyudo ni koro kaka okiri wacho ni yot mondo idonje e tembe ineno to bende kara mna Titus gi Jackie kiki wawili nitiere jowa moko mabende nitiere hera mabende hao mabende tiyo negi kata mna bende nitiere achiedh nade makoni kod kocha nitiere kata majok manie Kenya mabende nitiere long distance relationship market kod mabende samoro moko kuom gi bende osewa kata mna en wach mabende gisetemo mabende gintiere Kenya market kod mago bende ka gisomonwa paro ni hera mi hao ne gino kege mage manego bed ni iluwo mar mondo mi hera cha ubed intact mana kaka senyisi kendo pod anuoyo Sharon mondo hera ni owak en commitment trust and faith each other bedo faithful to each other that can make it work nikech ka asebedo jaratiro naseyiero wuodwegi ni tacho ni mae jaoda koro nikech ang'e ni yor manyo sepogowa to wadhi winjore ni mondo waritodwa
gi kwe, gi hera, gi muolo, en ritruok, nikech nyaki kuongi herri, mabo biro gi herruok, iluorri, her dendi, tiher Nyasachi. Samoro nyalo hero rito jahera ni chato ok ritore. Koro adwa nyisi ni mano koro en winjruok, ka en oamua dhi out of winjruok, just stick to your word. Ng'e ni e nyim Nyasaye Ruoth ong'eyi moloyo. Wach ni an naseyiero dichuo achiel to dichuo ni chwora, kata ma ichiega. To kaluwo ni mano nyaka luore, ahere kasta miye luor makor ka kore. Mano bobiro gi luoro chiegi kata jaodi, kasto luoro Nyasaye bende nyaka bede iye ka. Ng'at moluoro Nyasaye kaka Ruoth wacho ni en chakruok mar rieko duto. Obiro biro gi gik mang'eny ahinya. Obiro with a lot of respect, obiro with muolo, obiro with hera, obiro with... This is the temple of the Lord. Denda ni ene kalu mar Nyasaye. To nase chiwe ne dichuo achiel. Na chiwe ne dhako achiel. Kendo nasingora ni ma ichiga kendo tho ema nopogwa. Koro kani singori e nyim ng'a? Ok e nyim dhano, e nyim Nyasaye. To ng'ano miluoro en ng'a? En Nyasachi. Momiyo idwa ni wuothe ratiro ma kata ine mudho, kata ine ler, to you will stick to lercha. Mae bane yiero. Mano biro konyi rito odi. To moloyo be nyaka med ne joma mine. Chuo gi ponono ginyalo gabaro matis. Lakini ng'ama dhako, lamo mar dhako niga kod teko kabisa kapok ing'eyo. Kiwuothe ratiro, to Nyasaye ong'e ni wuothe ratiro. Ilamo ne odi kendi ume gi remb Yesu. Onyalo umi, kata chuori no, Nyasaye pol nyalo kiel to lamo ne ga alama ni Ruoth, minago kwe. Makama, onyalo rite. Ta ase wacho ni challenges to ntie, but koro wadwa ng'iyo jok mo o make it mo work. Mane madwa ng'iyo nikech achiedh nade maduong' kar miwacho kanyo, kaka miyo samoro kaka wuoro onyalo ritore kama intiere. Jahera ne cha to timang'o geno trust ma bende nyalo bedo kata mana kanyisi ni samoro timo makare. Sama bende ritori cases kana mana buche mathoth waseneno, ini ritori wuono pacho marito kara miyo mana nyiri mamoko kata mana ich, wal ka wani duogo kata mana ka iwinjo mana buche mopogore opogore, en gi dhako kata mana mar ariyo, mar adek akeni kanye. Magi duto tene pandi. Tinde be wadak e piny ma tuoche bende nitiere. Ini ritori makare to kawan ero, kawan useriworu bang' thuolo mabiro, inyo ni samoro nitiere koda kute. Ipenji ni ang'o mano kelo kutegi. Koro uchako seru, in mane miya. Buche ma kamago waseneno, momiyo kata mana Kenya bende kethore. To maduong' mogik ma bende adwaro ni walose, en kaka ji ma bende nitiere e dak ma ihawo, kaka gisebedo ka gidak. Nikech ni thoth ji bende nitiere kod dak ma ihawo ma bende osewak, ma nyaka sani osebedo kata mana katiyo. Titan, kaka jal ma bende nitiere e hera mi ihawo, wale sani kotenre kod financial constraints, omenda ka chal nade? Mano ne tek, nikech samanwani relationship no yudo ka pod eka kora achako tiyo, ineno, achako ilongo nade? Teach. Achako teach. To jahera na nen ng'ama be otiyo loka. Koro an focus na nen ni ne pok wawinjre ni ng'ama biro. Ane madhe kose ne mobiro. Koro lakini ginene nkech ne notiyo, mano nen different. Nkech en kama onyalo take care of her bills, take care of my bills. Koro one watch finances no kotek sana. My focus nen gera kae mondo abed a position manyalo kao dhako. Napokuchope okang' mar neno ni Taita sema dhi loka, koso madam chema duogo Kenya ka. Kanyo ne pok wachopo kanyo. Ne pod wagero foundation. Tingene relationship mamoko maruno hapa no it's a very good example. Jackie riche maka wuono kata ma wach mawinjo. Ngato serious ni ito koro mano nyiso ni koro in gi financial obligations. Bed net yuko kati neni ambe da dak ngima moro maber. Aparo ni mane is a very good example at least. Mano ntiere godo. Tinde chaka kuma dating and teach. No, tinde dating and teach. Ma samo date matin kama to. Or na lunch. Amina fix. Kama. Lakini gima Taita sok nyiswa kanyo malongo ni e kindgi ka. Ne giwinjore ni ng'ato ka ng'ato take care of himself or herself koso bende support.
nitie ng'ama ne nyalo miyo wadgi support kata oro de kata mana gift dong wacho ni in mari cha love language ne en touch gi ang'ocha donge in mari not gift benge kuma no antie nkech mane nyako mane ginene nobiro kaka missionary koro notiyo gi missionary organization ma negi biro ginyalo biro kata diriyo e higa koro kanye kuma no capitalize ni wanenre sama gibiro but of course sama koro biro donge anyalo oro ne gimoro ni mondo ikelna gima kama koro en monyiewni adwaro gima kama loka kelna ama obe okelo na gimoro to be ko biro kae to yudo ka anyiewo gimoro anyiewo a gift lakini ne wane dating phase kanyo mapok ne pokwa them into details yeah nikishangino diche maka uno ote ng'eny wana sema ni moko kuom ote mana kinyalo mana ketna moko kuom ote mabende wabro bedo kwa somo achiel kachiel nyakoro mga juang po nono ni ne hera mihawo nyiso ni Mario osebedo nade mar mondo mikikwane kata mna chuny nyakoro mga juang masa moro ni gigeno e twak maka masa moro ni ja hera mare mabende nitiere oko kata mabende nitiere pacho kaendi gidaki long distance kikwa neg chunyu ber bende ko winje pach joneno jaki nyarmudi wacho ni an natemo mabor zaidi Nakuru naweyo kinyne mana ng'uma nosetimre Jackie kinyno dong mana de achiel no mano chon manade kopogre gi Jackie nitiere janeno marwa moro machielo okelo iwacho ni wene wasunge mago Afrika ka temine giwagi wacho wene wasunge mago Afrika ka temine giwagi pogruok mane mabende piny mag Afrika gi wasunge nitiere godo Jackie biro bido kesomo nwane na paro Douglas Munda wacho ni anena temo tenene nyako Josem owuondo ma oweya ke en gi ich ba wawere otek tinde eka oyuak tinde ko yuak kendo otedo dhako mar ariyo ni jaduong' moro an bende asekendo wadhi nyime gi ngima wa lakini pod waloso uga kendo wacho ni nene oseme kar loso no bendo wadhi bedo kwa loso kwa wacha nena ni wach loso gi ex ne bende nyalo kelo kata mna jema abonyo di dota wacho ni heartbreak tupu simu inazimo saa 2 usiku hadi the next day asubuhi mara simu ilienda off mara niliacha simu kwa fundi mara nilichoka nikalala mapema anto tamaya watho yani kata kiyo bora tekene apara ni wamaka maka otego kamano wabro bedo ka wadonje ote mama wacha gi ote ma Jackie bro nega genyere studio ka wacha gi ote mogik mar de dotan ka simu samoro na ionge charge kaka wachiyo ni wawuok simu orumo charge dhi ot simu stima onge koro kirinda mano be wach simu ilizima ni wacho maber ni WhatsApp okelo tich mayot lakini simu no achiel mokelo tich mayot no okelo weche mang'eny moloyo yot nikech as kaka bwana no wacho en adier wuonruok ng'enye iye adieri tis to mage gik ma asewacho ni gik nyalo biro mana gi luoro Nyasaye ng'amo luoro Nyasaye mayore ne ema bobedo jamibadhi to ng'ano moluoro Nyasaye Sharon to bobedo beda jaratiro okadwa wacho ni ji duto manigi long distance relationship gi ok work but maseng'eyo an gi osiepe ga ma marriage gi kende gi osekethore mowere kabisa kendo lit ne chunya kaneno jok mane Nyasaye oseriwo kawere makendo koro ji odak ka ochare kwe onge gipogore ma ng'ato ka ng'ato koro ni mana kien nikech dhi manyo maburni en gima lit to koro okang'e ni wadwa tieke nang'o en gima osebedo to gima dwa yudo ahinya bende mosetimore kuom dhano dhano ema osetamore bedo jadiera e nyim Nyasaye dhano osetamore luoro wach Nyasaye ni waweyo yore Nyasaye kendo kisomo muma tiwinjo ka gigi Jehova wuoye nitie mwa nyocha somo monyisani ni kinde osechopo makata chiegi midak ge ot kiki trust kata chiegi midak go ni kendo dhaka chiel idhi kende gi nyare kendo dayo idhi kende gi chiwuode mano yudore naun e kamora chiel kendo Ruth penjo ni to ng'ama ding'e gimomiyo piny osekethore mochalo kama nikech timbe ma dhano timo dhano oseweyo yor adieri oseweyo luoro Nyasaye kata mana jo Nyasaye wuon pod yudo ka pod yore gi gina gaja wacho ni samoro wawe wuoyo kata kawuono wuoyo long distance relationship to kata mana dhako me odaka gi chuore ka
pod yuda ka timbe aina gitimore. Nikech ka wani wuok idhi tich kuma wano dhi orao e bendikia. Kata jatiji ma ot kaeni. Dichuo ng'ama moko aseneno modhi tich, udhi tich ute. Ochako gajre ochako duogo ka. Kech ni kelo ne nyako moro ka hausal mamore. Kori penjeri ni to en ang'o mok timre. An gima nyalo kwayo bodo ni nigi dichuo kata dhako mudak mopogore. Winjruok mondo bedi kindu ji ariyo. Monde ung'e ni ne uyiero timang'o. For ngimau, gi ngima nyithiu, gi ngimau mabiro. Udwaro no chal nade. Kech anaseneno mier kata ma ji odake mana kana chiel to gisetho magiwe nyithindo kiye. Adier. Nyithindo de katinde doka luwa kuchi doka de nigi nyithindo de mutiye modong e gwenge nyithindo okang'e gimomiyo gini poko chamo chunyu jowetena kata mana buche masani iwinjo kata mana kuom ranyisi kata mana buche masani ma kata bede walando tekne kata mana nyikwara mgajwang ngido ka dhako nego kata mana dichuo monego nyaka nyithindo samoro nyithinda ken owe en gik matimore ma nyaka bedni wanyisi nyakwara mgajwang adier ma bende nitiere mama gi nyaka bigi gimiluongo ni discipline discipline ng'e gimidwaro yiero mari e kinde gi dichuo beduru un joma noherore ne useroru nuheroru muyie nudwa dak beduru piny pod upim wach ang'o mosekethore mok nyal losi aparo ni Jackie na dier wacho ni discipline ibedi gi luor ne jaodi chiegi bendi bedi gi jal manyalo loso communication apa ni weche ariyo is key to relationship en mana ni ngima bende ridore nyalo yudo ni bende nikitano moko kuom paro ma bende biro en ni ngima ridore kiyudo ka dhako gi dichuo tiyo en an added advantage gi ngima moridore kiny ng'ata achiel kon lalo kata mana tijo nikech magi gik matimore to kiny ng'ata achiel nitiere godo manyalo miyo mondo dhi mbele gi ngima pile en mana nudushi maka wuono ng'ata nyalo mi transfer kuom ranyisi ka wuona natiyo Ramogi Kisumu dong pod wan gi apiso miya transfer dhi Kisumu joga we kanye awe Nairobi discipline manitiere en ang'o samoro bende nyalo wacho ni e kinde thuolo mabiro nyalo bad chuori kata mana chiegi nyalo manyo tich ka mintiere koro communication kae ka discipline nitie to winjruok dhi bedo Sharon kaki wacho no wawinjire ni en period marom nadi ma inyalo limo chiegi dala kata kitiyo Nairobi kata in kanye to dhako bende nyalo biro ga upango mondo kik udonje temptations nyaka uket ni dweche ariyo kang'eny tajaoro nega chiga fare to biro an bende kayudo off abenda dhi dala ma se wacho ni wuon wane nyisa ni dhako ok bedgo mabor takasome mwabe na yudo ka wacho ni kik dhako mokend machiegni bed mabor gi chiegi chuore kik tere tich mabor mondo mi opogre kata muma bende Jackie ondiko ni dhako gi dichuo ne riwre to na gibed ringre adi gimoro achiel aya techa sawinja dina pachi ahinya wang'iyane kata mana Kenya ka nikech wang'ine Kenya ka nitiere gwenge mopogore mana ka sewacho ng'ato nyalo bedo ni tiyo kaluo moro tie boma mopogore to koro gigwenyore koro moro dak kumoro machielo moro bodak kumoro machielo wacha gi ranyisi mar Kenya ka mar mondo mi ng'ato dhi one kata mana chiege olim kata mana chuore modak e bombe mopogore pachoka nego bende gitieko how long mar mondo mi ginere kasto bang'e walosane na kutundre kod pinje mamoko maoko kaka kuom ranyisi kaka tudruok ma bende nitiere godo gi jahirani kaka Jacqueline owacho en mana winjruok nikech ginene ji opogore alafu life situation be opogore kabisa nikech inyalo yudo ni kulingana gi tija okanyal neno jahera na for maybe a month to koro kwa winjire ni every opportunity mayudo to nyaka akaw opportunity be it off be it weekends to akaw opportunity no lakini ndwa medo gimoro kuom gima Jacqueline owacho and an element of boundaries akia boundaries olungo nade boundaries mano and one discipline ma aneno ka kik ngato kath kata mnakie onya wana game yes boundaries no manen gima mokongo wawinjire gi jaherana ni number 1 kaka awuoyo gi mon or kaka awuoyo gi itudri gi chuo nyaka ubed gi boundaries aina fulani magi ema bro miyo okibibede temptation because to mani bonge na deke udak no ko winjire alafu kaka Jacqueline owacho an kaka ng'ato binafsi nyaka amua ni magi values madwa dakgo magi boundaries na inano kwa mfano for example kose chopo sario gotieno okinyal yuda ni
awuoyo gi sim, or you are chatting. I'm chatting gi anyone ma of opposite sex, you know. Kochopo sa day. Mano rules maika makonya, you know. Ni nkech seche moko weche mang'eny timrega gotieno, you know. Koro aoro ni message sa 4:30 otieno. Pacha timango, pacha parango sama aoro ni dongote kabele nyaka wang'eni jilose ango samoro ntich ata ka kuom ranyisi Cleophas gocho na kata mnasa bicho tieno. Koro opa jane Sharon ben no yudo welo mana kene lore. Koro ineno koro kaka nkech an ang'era ang'e kaka an koro ntie boundaries maketo ma these rail guards ma safeguard ineno to koro kwa winjre gi jaherana ni oripo waket boundaries gi nkech one and foremost kwa bedo very honest ang'e ni an tembe aina gi emanyalo maka emomiyo koro adwa mondo aket boundaries achiel ariyo kama ma ka kalo boundaries ni ang'e ni okan maber anything can happen you know koro boundaries go ema aneno kanyalo konyo jok ma odak mabor kata jok modak kamora achiel you know boundaries and discipline ma to mago duto te fall into communication nikech hera ka hera opogore jaki kane gi ng'ate imbi ni gi ng'ati maru opogore kaka uloso kaka kuwinjoru opogore apani maneno wach ma adiera manyaka bede wasumne joneno akawe moko kuom ote manani ote magu kawuono to anya kwar mga jwang abro temo kar nyalo mara jaki ingene kichako nyiero kaka tambe kata mna koro loso tam Sharon yena mede giboro matis okay korka tudruok ka korka simuka akiani ana apogra kudima yes bedo principal bear to ntie gimoro mayudo korka communication ka ma bendo seketho udi mang'eny wach simuni iloso nyaka sadino mano but nitie jok moko matiyo aneno jok moko decide ni gochopo tieno gin giloro ga simbe gi nitie jok moko ma kochopo saa 2 to kikichat lakini nitie tich kako wacho ni dogi mano betie koro unless ni ng'eyo the kind of teach machiegi kata maidi tiyo ayieni to ng'at ma jok jaratiro be kata communication ne will just tell you ni okay ng'at ma wacho ni kata kan chat to kai ngama ber sibu kata wiye kata kai gidede ma dongen chori ango mi yes password biolo wala password ng'eny kata ni donje message password donje WhatsApp password no communication kanyo anyway jiubede gi luora kisechope ot mi jaodi luor makor ka kore chori be the same lakini simu to an ka koro kaero mundo lori ahinya nikech samoro emergency moro nyalo biro kata gotieno temo richi to kore kai ni mteja waketa simu to gimase wacho nwa beda honest to each other walure to wabiri jo adieri wawuothe eler piny modake ni tinde awinjo ni simu bendo lokre police station kidonje simu ng'ato ing'e gimedhe dwaro wach moro matek ahinya wakani moko kuom mote nyakoro mga jwang mabende ntiere kawuono ing'e en Twak e studio to en Twak kodi bende director mara kawano yie bende wani yaw kata mna lines mag ong'we yamo wawinja kata mna pachi koro chakre saa 4 kawan waseka yuyo matena wan wayaw nu lines mag ong'we yamo higochunwa tiwacho weche maler nikech kora en live wacho weche maler ma bende japiny nyathi nyalo winjo donge kok mano wasema ne feedback mano ote mamoko ma bende haneno kosidonja ka ote ng'eny to ulomba gi ote uge nikech aya wana protalen otieno wacho ni it works under 3 principles: trust, communication and respect. Mago mabende wasebedo kwa somo ka Viola iwacho ni to kuteme ndiko messages gi gidoluo aya wate mane somana okay to me is good iwacho ni it's God, maturity, dreams, goals. Iwacho ni communication, trust, honesty, being faithful to each other and etc. For example, I'm in Mombasa yore mag manyo and is in Nairobi yore mag manyo. I do find it easy to do away with the challenges that may arise because I am mbeleber. Iwacho ni mbeleber kamae kaka nene jafwambo. Ero kama nanya kuom ote magi Viola. Ote machielo bende aneno kanyo koko manya koromga jwang. Ntiere ote machielo mabende abro bedo kasumo paro. Ote ng'eny ntiere janeno amoro machielo mabende Winnie Williet iwacho ni tek to tek jowadu. Mara simu inasumbua, mara stima. Inabidi tu utilie. Igeni nyaka bende kore bede ng'a bolore. Ka ing'eni jahera mari wuondi kanyo kuma trust issues donje. Rosina iwacho ni ma victim long distance caused the end
of our 2 years relationship. He got a new catch since I was far. Magi weche mabende timore kanyo. Kaka mano ote bende aneno kanyo weche mabende Jackie ma janeno mago aneno ka thoth gi medo somo wach mar simu ni osebedo kala mnaka kelo wach ijo ka jodi simu ilizima samoro ngato ingiso ngata adiera man kende to ngato weni wuonde adiera koro man kende mabende koro nyalo yangore mana ni ka simu ne iloroga seche machal nade e kinde thul kada mna sense ade kutieno pile ka pile to bende inindo sadi kende mago bende winjruok tinde bende wadake piny mako kinyiso kata good night to neno mana ni kumoro machielo Jackie. An simu oksekela jema mang'eny e udi but an korka kaka Jackie gima bro nyisou anyu osiepe wede na kamoro ma untie nyimene kod owete onge gima ber e piny ni kaka bedo jadiera adieri no will set you free kendo be onge okibi minori okibi timo gik moko kipandro kikitema to bende kiseyudo jahera ni osiep chunyi mani yiero ang'o ma pod chandi mane mimanyo kendo ang'o mimanyo kendo bende ng'ama ridhika gi gima en go tigone Nyasaye kamano tikwa korore Nyasaye umu otau udagi gi kwe gi hera mane gima idwaro e piny ka piny ma wadake ni ben piny mopongi weche mang'eny magik midonje mang'eny go borwa kiricho oborwa ki waseneno nyaka thoe in fact Sharon anyalo wacho ni kan gi confident ni ng'ama timo ma en ng'ama pok odak e piny ni mung'e gima piny en piny ni oonge mor ma ji parono kenda seyudo ni duong biro kod rieko mang'eny ana sedak e piny maseyuak matinda ol mana wacho ni to kara onge gimimanyo ka Nyasaye mingi ma to puonjri gonere kamwano to kasi kawe gi kwe gi hera giro kamano mang'eny nikech okiloyo jogo ma odak kati osiptende kata mamuonyo modak gi yath adier okiloyo gi winja maber kamora mora mi winja hera no onge gima bro kele ngimani yier gimi dwaro tikwa Nyasaye mondo telie obede taya marodi obed jarit marodi gi nyithindi umirieko mar ng'eyo gigo matut gi yor kaka inyalo kedo gi kaka inyalo kelo kwe bede kwe dirod bede ng'an manyalo lamo ma Nyasaye winji malok kata churi ma jachien mar chode oketo kuome kata dhako yes e kind ji ariyogi inyalo yudo ka gitem gina giremo nitie mier moko kata joma mon mane giremo machemka makato bede gi dichuo to koridhi ka gichwore no en bayo ni e rembe an gima nyalo mi mang'eny onge to anyalo kwayo ni Nyasaye maloko ng'ato Nyasaye manyalo loko ng'ato manyalo kelo kwe mi bed mi wach ni oromi e kawuono mondo yiere rito odi no gi chwori gi nyithindi yiere rito chiegi gi nyithindi bed jadieri luori herri kasto hera mar Yesu mondo umu kachiel gi kothi mane kiluorori ka ngato neno kada mna ko kiluorori bende kamano bende ngato nene ko kiluorori an koro to na duore lawi ngeni nyake chake it has to start from you yes. With you yani kwa kama nyako ramgaji wanga dakika na rio tok sangwen yene mara mondo myako yueyo matin e okang' mar ariyo wabiro bedo kwa yauni ong'we yamo namba nitiere e TV ni kanyo ibiro bedo kigocho wambo winje duondi kwa kamano wako yo matin wabiro bang' thuolo manok. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Kao kuchuni to kilose. Kime kolose. Totieno bage. Roslyn Obala. Jite nyalo dhi e school to ji adimo agi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyie. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno bende biro nyachiel kachiel kod Ramogi FM, kar chunje duo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre saa 2 okinyi. Kik bai. Zile baraka unazonibariki Baba. Zile baraka unazonibariki Baba. Hebu waonyeshe
unavyonibariki, hebu waonyeshe. Kupata wimbo huu kama skiza tuni yako ni rahisi sana. Bonyeza *811 *277 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Epewe mag tuke mayero, Hero maradhula. kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black, e pau tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre sa 8 odiochieng', nyaka sa 10, mana e Ramogi TV. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngima gi duto, wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar mine wacho. Sane nyalo dok dala ni koro na divorce na dhi dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro anje tich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma, kaka Phoebe Asio, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni Wakirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapoko meny, kikibajigoi, tudi koda Jaelieta, ngeso ka ngeso, Sadeko Otieno, e mine wacho. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Na korom gajwang machiegni okang marariyo main Twak e chenro mar piny wadhi nyime gi Twak kiny makawuono wago mana mbaka kaluwore koda hera mihawo kaka jokanyanama pod nono ni nitiere hera mihawo samoro isebede hera mihawo ma thuolo mari mar chiwonwa paro ka bendo kiny makawuono ayudo thuolo makare antiere ka gi jahocho e studio mano mung'ere kaka Jacqueline Okiri kanyakla kod Titus Otieno. Titus bende koro watiyo godo kaka case study, en jalo ma osedak mabor gi jaherane. Kaka manya korom gajwang ote mabende somo gin ote mabende obro bedo kwa wasomo kinde ka kinde nikech chenro dongen mar mbaka oromo. Koro mbaka wago e studio wago nyaka kama intiere. Mwalimu imbe na neni kanyo ka ioro ote moro ka ote ne bro bedo ka somo e kinde thuolo machok mano mwalimu Tom Onyango. Koko mano nacho ni okang mar ariyo nyakorom gajwang ini thuolo mar yuan watola me okang maber mabende koro nyalo yuan watola imbede nyiswa sigana mabende intiere godo po nono ni nintiere hera mabende ihawo kaka nikedo godo samoro pod idhi godo nyime nyaka sani inyiswa puonj mabende joneno magwa bende nyalo bedo kasomo. Ote mabende ntiere bende abro bedo kasomo nikech aneno ka time kata na saa bende dhi mapiyo piyo. Barak Ndama wuod Kademi wacho ni Sharon hera no tek because samoro nyako nyalo meto ni tekia tinde nyire ma meto wacho ni you can't trust each other where you are most men we have jealousy yani we lack faithfulness ni to jealousy nitaparo ni is both parties donge kwa kama wana makgi kanyo Lilian gochonwa Lilian hamosi ni oyawre hineno chenro kin kanye pachina ngoka luore kod thor wachne. Hello awinji makare Lilian an bende uchiew nade e studio kanyo wachiew makare pachina ngoka luore kod thor wach mabende wantiere godo kotenre kod hera ma ihawo. Hera mihawo to tek jowadwa. Intiere gi sigana minyalo mana nyisowa mapiyo piyo kapok wakawo sime moro? Ne an gi sigana kuom hera mihawo. An jaoda ne niga Eldoret.
to anto ne an dala Siaya. Ne en bang' higa ka higa dwe mar 12 manobiro ga e dala to hera miyawo ne oyudo ka an aritora kodgi to ento kare en be nitie kaka otimo Eldoret kuro. Ma era wano dhi mokethore okendo ko kang'eyo ma era wano dhi okethore mane wadhi wawere koro jaocho ang' ne teme jiwa e kanyo nikech era miyawo to tek. Mosa ahinya Lilian, wacho ni nobiro mana dala bang' thuolo mano mar higa achiel. Higa obiro tarik 25 kende tarik 26 todok to kendo nyaka tarik 25 Desemba machielo. To pesa to oro nyithindo dhi skul makare koso notimo nade? Pesa no oro matin nok rom koro namedo gi biashara. Kamano kaka era wanodhi okethore ma koro nadok dala wakano dhi moriemba kano se yudo dako era machielo. Erokamano ahinya Lilian kendo wagoni mos kuom okang' makamano na Jackie biro bedo ka somonwa paro. Kokamano kopogore gi Lilian bende wantiere gi Bernard kowuok e kaunti ma Kisumo. Bernard miwa pachi kaluwore gi thor wach ma wantiere godo. Sharon, wach mar hera mihawo otek nikech kata an owuon ne ayudo tich yo Mombasa ma dhi tich yo Mombasa to nawe dako dala to noduogo bedo challenges moko mang'eny ma koro yudo ka okaw nyaka dichuo mokel nyaka ei ot ka onge koro minwa gine magona simu ni dhi kaw dhako ni dhigo koro ka naduogo makaw dhako madhigo to the same thing po ne timore atima ma waduogo wawere kode ma nyaka sani en almost 2 years en yore ambe an yora koro hera mihawo ok nyal konyo gimoro amora. Erokamano ahinya Bernard kuom paro ma bende iwinjo. Kaka mano wadwoka nena penjo wasenjo kanyo Liliana kanyakla kod Bernard segandgi wachaka nege mar Lilian Jackie nawinjo kano kong wacho ni ikonye. Sharon, an nakonye Lilian mos makende nyamin. Mano piny ma wantie kidake to mago nyaka timre. To beda motegno gi chir. Nikech gima kitemo nyisa kanyo Sharon mada dwaro ng'eyo ni nong'isi ni noriembi. Koso ini wuone mani neno ni kech koro kendo ni neno ni okunyal bedo mon ariyo. Nikech kane en chuori manohangi mami wuon nyithindi to nyithindo ne ntie ok dina adwaro mondi we odi ni dhi dak dalau kata kano kendo richo no mare kinde gi Nyasache ini ni dak for the benefit of nyithindi irito nyithindi tirito kari to bende lure bende ka keny makamano na onge gi gwandruok ngene gwandruok bende tindo neno ji matho mang'eny mitho kada mne udi in the name of relationship kada marriage. Yes. To kane onge gwandruok mane momiya wacho ni okang'eyo kata noriembe mokwongo kano kendi mane en chuori manonyuomi mano ne chuori kendo wuon nyithinde makata pod indalau to mano pod chuori makata kitho to kure ma pod ibro duoki nyithindi nyalo duoki kuro mano bende ng'e koro winjruok mano ubete mochopo kumano chopo ni idog dalau dahero ng'eyo mondo mi walos matut to githuolo ni akaw mar goyo ni mos makende kendo adwa ni kaw kwe mar Nyasaye mondo losane kodi mos mama kikirikni beda Nyasaye bela mo bene giduoko omi kwe kikichapni ni dwa dhi kama ber onge ber kihero ndala ukanyo timatimo hala ipidhgo nyithindi kapod ubro chope winjruok ang'eni ubro chope winjruok. Erokamano ahinya Jackie mana ni ote ma bende donjo kaende gin mana jok manowere yani gitemo hera ma bende ihawo to kwa winja kata mana sigana nyakoro mga jo angochunwa inyisa ka sigandi kapo nono ni pod nitiere gi jahera ni samoro chiegi wuon paru moro ma bende nitiere maboro to dak nikech chenro ni en puonj donge nikech en puonj ma bende wasomo jokanyana moronwa ote watemo mar fuono ni en ang'o matimore mana ko nyalo somo moko kuom ote ma bende mamoko ma bende donjo nitiere kanyo jarani wacho ni nasetiyo oko maromo higni 3 to jogweng'e maricho mara none ni Migori mara none ni gweng'a jogweng'e bende nyaka walose ponono ni jogweng'e nyalo bedo ka sumo weche mok gin adiera. Jano machielo acha nyingi Milka Omolo iwacho ni ka dichuo idak go to ok kony nyithindo kaka nyithindo chiemo skul gimoro amoro ok okony kanyo titimo nang'o mano dichuo ma jal moro dak go Jackie biro bedo kisomonwa paro kwa kamano nitiere Berry Lodero kuna mwingine kwake kila siku kuna blackout usiku ndo kuna blackout na Sunday
Iwacho ni maybe alikuwa na bibi, lakini mimi ni nani? Kuna siku nilimtext usiku saa 4 jamaa kani block. Mawachi matek manaden. Mano toxic. Alfina Koth, it's stressful and most of the time a person suffer loneliness like crazy. Apparently mano bende nua selose. Sharon Otieno, wacho ni heartbreak tupu. Iling kocha, hiwa ni ngato boling, tokare temo doge right, left and center. Good night igo ni sareo. Iworo haka jinindo chon, tokare ininde iti. Simu I switch off, iwudi kaka stima no lala. Weche teko koka? Desma, iwacho na long distance relationship is sweet when you both have no challenges, and on the other hand it hurts when it's ended. I'm a victim as well in such kind of relationship. Wacho ni 3 years in relationship, lakini kuisha bila kuzaa matunda inauma sana. Mano ote mankanyo. Mako yohi wacho ni to cut the story short, ukoyot. Tadiradir okoyot. Amaka ote goge kanyo. Awinje manapachi Titus kalu record ote mabende osedonjo. Titus awinje nyamba pachi kote record ote mabende osedonjo. Wacha kaneke jal masumo jogwenga. Mabende owacho ni jogwenga. Mano ketho kata mana keny mare. Adiera ni kila ngato kwa mfano kiwo ke familia achiel ntie the ideal spouse ma kila ngato ntie for you. For example, familia wa kapo ni akendo ntie ideal spouse ma gidwaro ni monda bedgo. Koro ma kien gi achiel ni, of course gibiro manyo makosa ngo en kama. Koro awacho kama nonkech jogweng be ingiliaga relationships. Koro kaka ngati ngane wacho ni odak loka ama otiyo mabor lakini inene. Isiku wingi manadako nanene migori. Anene migori. The question is angoma ngingise kamano. Possibly mano mago psychological conditioning mar creating mistrust. Koso gidwa riembo ne dhako ama gidwa riembo ne dichuo ama inyalo yudo kata ngama wacho wechegi en gi motive moro ineno. Nekech ber bende kwa lose hinya kinde mabende kata mna Kenya nitiere ngini nitiere cultural, nitiere social expectations. Anyula magi nitiere gi expectation kaka Titus wadoro ni ibedi kikendo kata mna dhako makachal kama masa moro wuok e dot kama to ini wuon in bende intiere gi dwaro mage. Ken magi bende gik ma pod timore Jackie. Gitimore kuonde moko but yiero to pod mari. Kisebedo ngama duong in gi a personal decision. Koro mama ni nyalo dwaro kama, jonyuol ni nyalo dwaro kama, lakini yiero mari nikech gine mi relate kod nyako midwa kendo, ing'eyo the kind of qualities mimanyo. Koro mano yiero mari, lakini samoro bende chakinyiso wani yiero be samoro okdum ga kuma macho onge. Ka winjo ka samoro iwuoyo bende kawi thuoli none. Nyalo bet ni gimi wacho ni kikidira dina iti to be kikirikni. Ini ka ngama riek tibo ka uthuolo mondo ing'i aneni to dibed ni nitie ka adieri moro iye ka koso magi gina weche mag jothuwe madwaro ketho. An nitie osipna moro mane en ka to nitie chuore ni loka US. But ka en ka to ngano nyise kama intieno, but it happens samu nyise no to nyise kama intieno adier. To nyalo ga bet mpenja ni ang'o matimore. Ngato nena ga koso. Nowadays bado nyisu ni piny bende wacho no olony GPS inyalo bende ni sia ya kari inyalo bende ngato riambo to ngata ngando neni mara dier. Nyoro naneno ka kodhi wuoyo ka en loka to otimo video moro ni owuoyo ka en loka to mane jode ma Kenya. To jatich nyise ni kia dada chakia ni yweyo akia ni golo yweyo jikon something. To nyiso gi ngani bengena ngeni bingena neni nyako mane mayweyo gine nyako muchung marundre jikon kae lony manyasani mago be nitie. Omiyo kitimo gik moko be nyaka itim kitang. Tase wacho ni gik moko mitimo kitang mitime mudhogo onge ohala magikelo, gionge value magimede ngimani in any way. Beda in be you. Seche duto isa mudho isa ler. Bende ng'at makata koketi ni dwa meny tibo yudi ni gimi wacho cha chal gi gimi timo. Tidhi dak e piny ni maber malich. To kibedo ni dwa gondori ni dwa timori ni riek no buluti e bur ini wuon. Piny tek to nyaka wanyisi nyakoro mgejwang'. Aparo ni ng'at mantiere kod hera ma ihawo
en lessons wacho ni puonj mabende wakao mar mondo mi irit odi e yo makare. Samoro kata mana intiere relationship osiep gi jal mantiere hera mabende ihawo, ber mar mondo mi iyud puonj maket kod magi odiochienga makawuono. Bende abro bedo bende kaparo ni apkaw kang mar ariyo mano mar kaw simbe mag ong'we yamo. Koro yuano tol tol bende temo loso mapiyo piyo, kik iwacho sigana mathoth ahinya nikech ang'e ni jomoko bro bedo karito e yamo. Koro kiywatol tiloso mana mapiyo piyo, abro bedo kaka simbe e kind thuolo masani. Kokamano nitiere ote ka mabende aneno kodonjo. Ote ng'eny, koro bro bedo kodhi e ote wawinjo pach joneno kanyakla kod welo mabende antiere godo. Jemai Magola iwacho ni it's the best bora ni nitiere communication between the two partners. Erokamano ahinya. Ote machielo Ivy Spencer iwacho ni naneno makne kata igama gi yath ok nachaki. Aya, dongini bende magi bende lure samoro ka mar manitiere godo na kodhi makare iwacho ni sema tema. Steve Nyakoragai iwacho ni good question, bora chunywa ni kamora achiel, ringruok to pogore kata de Qatar anto ani Kenya wa bora hera. Inwacho mana ni bora hera nitiere. Ote machielo Kolingo Wini iwacho ni the best, can't complain. Kinyiswa ni initime nade. Lovely Mele iwacho ni dwaro chuny mar chuma. Atino Mondi iwacho ni ne odwa miya pressure gi wuoda lego moro. Chuoto chendo nde to. Ote machielo Grace Aumi iwacho ni Sharon is just being understanding, respect and faithful to each other. Me I'm married to a soldier and as you know their work of going here and there, it's just communication iwacho ni more frequent. Erokamano ahinya. Victor Chieng, long distance relationship has never worked and it will never work. Ma bena dir. Cleophas Luma otek sana ukoyot ma anto okanyala kata 1 week mokanyal tieko e dakno. Inwacho ni week achiela Jack Nyarabunito nowacho ni odiochieng' achiel. Melinida iwacho ni kik wawuondre uru ginotek. An gi gaidi makogo simu to kimako pache paro mana ni in kumarach ka ok Yesu ok de nyala. Magi ngeni mag mana suspense. Dickens Dikembe iwacho ni it's a weekend sani demni oseorne fair dhele moboy ne Kasarani. Inte sema kwa mana ni babe take care, I wish I could fly from Uganda to Nairobi. Chesa magi weche mabende nitiere oko kanyo. Nyakoroke be ok nyalre yawa mano hera mar wuondruok. Aya, achi asoma mamugi kanyangi ne ote ng'eny bang'e habro bedo kaka osimbe. Sharon hera mabor dwaro maturity gi understanding mamalo. Nono to kunyal to boa anto hera mabor tiyo na maber moloyo. Ritruok mara berga adier gi faithfulness mara pok no bedo questions. Alafu communication kelo ji machiegni. Weche makamago tetas bende sumo paro bende siro weche mabende janeno oro kotende kod hera ma ihawo. En mana ni nitiere jal mwacho ni it has never worked and it can never work. Tijok ma and you say manie long distance relationship to wawuoyo ga gimnyisaga both challenges gi benefits. To challenges of course nitie nikech kaka nawacho ni Nyasaye ochweyo kaka dhano wadwa mondo obed machiegni. Lakini nikech one reason or the other machiegni lakini challenges to nitie. To it takes kaka ng'atachiel nowacho kanyo dwaro discipline mamalo. Discipline mamalo mawach boundaries wawacho kamano. Faithfulness, commitment and values at the end of the day and values mangato nigo kaka Jacqueline nowacho ni kibedo jadiera to yamwani anabiro bedo jadiera to yudo ngama be dwaro bedo jadiera. I think it's possible nyalo timore lakini adiera ni otek anatemo notama. Initemo notami ng'at moro samoro nyalo temo to nyalo bedo ni dhine maber donge jekra ne kwaneno kota mna ote mabende donjo nitiere wach mar adiera wuondruok mabende nitiere hera maket kod magi nikech kuom ranyisi nitiere kama janeno mathoth mabende osbedo ka ndiko ni an kanyise ni an kama kanyise na timo gima kama kanyise na dicho kanyal mako simu to koro ng'ato neno ni wuonde mago gik matimore. Mago gik matimore tema wacho ni ng'eni ng'ato kosebedo ng'ama duong' ok inyal chike. Ng'ano chikore kende. To chikruok kende ni wacho ni nyaka obi gi luoro. Obi gi hera kod winjruok. Ka se luorora
which means ni denda ni kaluoro gima miye the best. To kachuora chana seyiere out of millions ni ene mahere ene monego bed gira mahero mamiyo luor to the most. To en be ohera kaka here omiya luor kaka miye luor. Wawinjre paro wawuoth kanyakla ni kami 50 mbe 150 warome kumoro wabed gimoro achiel to giwinjruok nosiepa madonge mowayiero to gik matimore e piny makawuono gi donge gibede puonje ngimawa. Kinyalo neno ko wadu osetho gi chiege nyameru moro seiko gi chiege gi chuore nyithinde dong kiye kacha magi bende kiye koni in ma Nyasaye pod omiyi thuolo ang'o manyalo moni lokori. We learn through the experiences. Experience mar osiepni kata mar watni maro nyalo loko ngimani kata kane in ng'ama rach. Mi wachni kora adier kaneno wuod minwa cha kama chai kakotho ma odi odo an be Nyasaye iserita kara en ang'o mamanyo. Ruoth kochakre kawuono agedo ni okasebedo ng'ama ber e nyimi takwayo ni lok kabedi ng'ama manyien achak wuoth manyien losa gini en gima seyalo kate kanisni taseyudo nyake kanisni kumoware ji Sharon ni kiyale to jomoko kawi the other way round kendo gikecho ni riembo nyaka ji kanisa abro dong kawachoma kenda kele ka kawuono ni akwayi kamora mora maintie herri ng'e gimidwaro luor chiegi luor chuori daguru gi hera gi luoro gi winjruok. Wang mang'eny onge gima kelo obiro koda sara mang'eny mane gima seneno kendo kata nowacho ni okawach ni aber kata ni naber ponono gik maseneno noloko ngimana mayiero yorni omiyo in bende biro ka mondo anyisi ni wabed gi bolruok kod horruok gi hera gi luoro to Jehova Nyasaye nyiso wa e kitabu ni dendni en hekalu mar Nyasaye omiyo gimimiye temimiye gima longo muwinjore kod dwaro mar Nyasaye kod ini wuon. Erokamano ahinya Jackie. Wadwaro dhi e kaunti ma Kisumu bang' mano Titus bende biro bedo kabiro iri mar mondo miye awinje pachi bende kotenre kod chich kaka nukedo gi chich nikech chich nyaka bede. Titus sani ni e studio samoro kogochne to kar miong'e samoro nane e studio miyorne nyaka clips ni dong studio noserumo. Doga kena ngoma notimre mago duto to biro bedo kwa twake. Koka mano nyakorom ga jwang bende wawinje nyaka pach jopiny ma bende nitiere kor gwenge ni bende giwachango gisani wadhi e county mano ma Kisumu kama bende nyadeni Millicent amana Millicent Adhiambo mano jafombo mar e county ma Kisumu entiere Katito nyinya kach nangiso nono oduche makawuono nuntiere gi romo e gwenge mag Katito koro en gino marwa ni usechopo udhi yuoro e romo makamano. Millicent biro bedo kaluonwa wach makamano en mana ni bende onyiso pach oganda kotenre koda hera ma bende ihawo jopiny wachango Millicent amusi ni misawa. Erokamano ahinya Sharon, achiel kachiel kwa wuok kar dak Makatito mano e Nyakach kuma chenro mar sidho ni Nyakach kendo ng'iyo yore minyal tingo gi malo dhi nyime gi thuolo niendi to kopogore gi mano gi paro mopogore kuom weche kata thor wach ma wan go e studio kawuono mar hera milawo kata ng'iyo ma ng'ata achiel ni mabor kod nyawadgi. An kod jopiny kaendi ma bende adwani ginyiswa pachgi to bende giparo ni ng'iyo makamano kata hera makamano nyalo tiyo e kind ji ariyo makamago. Machiegni abro chako kodi chori uru mana kamaendi mondo wawuo kanyakla kowawuoye wach hera ma ilawo ng'iyo ma ng'ata achiel yudo ni milambo ng'ata achiel ni nyandwat inya yudo ni ng'ata achiel ni loka Amerika to ng'ato ni Kenya kaendi iparo ni ng'iyo makamano bende nyalo tiyo e kind ji ariyo. Agoyo erokamano ahinya iluonga ni Abdalla Otieno. Ngimana en ngima matek awuoyo kaka an Abdalla en adier ni ok unyal dak ma ng'ato ni mabor ng'ato ni mabor. Challenges nyaka bed godo makata kwada wuondre ni ji odak maber to challenges to ng'eny. En adier ni chuo ng'awo ng'ama dichuo ok nyal wuondo wani higa 2 kata higa 3 onyalo tieko koonge ng'ate moro ma en godo machiegni. Koro ato kayie gi gima kamano kendo apingo gima kamano nikech ok en gimoro ma ji wuondre wuonda but ng'ato ok nyal dak kata higa 1 kata higa 2 ka onge ng'ama en godo machiegni. Koro ato mano to kayie godo. Erokamano. Machiegni jaber
Iwacho ni piny masani aneno ka tinde ji ohero ga ni itimo gimoro ni giwuoyo e video call. Ng'ato ni Amerika, ng'ato ni London, to in Kenya ka. Iparo ni be ng'iyo milawo no kata hera no nyalo tiyo e kind ji ariyo gi kamera kacha. Erokamano. An iluonga ni Safina Tieno. Aneno ni ng'iyo machal kamano nyalore. Bora tu ni loyal nitie, un loyal to each other, trust ni kanyo. Ang'o mamoni koro bedo kamoro achiel gi ng'atino. Erokamano. Erokamano machiegni. An nyinga Triza Odera Nyadida to kowuoyo kuom hera milawo nyalore nikech kwang'iyo kata piny masani inya yudo ni ondiki japuonj gi polis to gibet posted kuonde mopogore opogore to ji ariyogi tiyo kuom heragi magidagi magirit nyithindo kendo gikelgi malo magibet ji minyalure e society. So an to hera milawo nyalore mana ka nitie genruok, loyalty and faithfulness. Erokamano ahinya. Machiegni biparo ni hera milawo nyalo tiyo ng'ato dak Nyanduat, ng'ato dak Imbo to gine ng'iyo achiel. Hera ma kamano nyalo wacho ang'o? Hera ma kamano nyalo timore. Gi nyinga iluonga ni Eunice Omwando, anyar Nyakach Koguta ta chi Nyakach Kabodho Paponditi. Hera ma kamano nyalo timore ka winjruok maber ni e kindu gi ng'ama uwinjorugo modwa dak go. Nikech winjruok ema loso gimoro. Ka okutemru to unyalo dak. To ipacho ni chich moko nyalo bedo ma ni nitie kata ni onge nikech wach ni ng'acha ni kuche kia gimotimo seche duto te onyalo mana manyo thuolo matin koloso kodi. Chich ok nyal bede makethera makamano. Ka in gadiera gi ng'ama winjoru mudak go to ok nyal bet gi chich gi ng'ato unless ni un joma ne temore ma ok ni gadiera gi ng'ama nokawo. Erokamano ahinya. Machiegni ini nyalo wacho ang'o e wach hera milawo? Jaduong' Imbe chori achora kitieko mondo mi wapachi ka. Yes, an iluonga ni Gordon Onyango. Hera milawo tek nikech ka ng'ato dak Amerika, ng'ato dak koni otek seriously nikech ber ka ng'ato dak kamoro achiel gi jaode. Ang'o miparo ni ber ka ji odak kamoro achiel kopogore gi lawo hera ka ng'ato dak ma oko mabor gi wadgi? Ber ka ng'ato dak machiegni gi jaode nikech sama udak machiegni to ung'iyo kaka unyalo pango herau. To ka ng'ato dak mabor otek seriously nikech ng'ato uda wuoyo gi simu matek seriously. Erokamano ahinya. Mana kamano Sharon, kaka iwinjo ka paro owuok mopogore opogore e wi thor wach ma wan go kawuono kotenore kod hera milawo. Ka bende nitiere jogo ma ogolo paro ka giwacho ni gima chalo kamano nyalore to mana ka winjruok makare nitie, geno ma iketo kuom ng'ato ma ing'e ni ng'ata ni endi kata obedo ni en mabor to ogena. Bende nitiere jogo ma bende ogolo paro ni gima chalo kamano ok nyalore nikech sama ng'ato ni mabor ni uketo ni simu kata ong'we yamo munyalo lose to hera machalo kamano chal ka gima ok nyal nyago olemo. Kopogore gi mano aduoko ni e studio mondo idhi nyime kionge penjo moro amora kor thor wachwa mondo wan bende wamed go tach kaendi wayud gigo ma bende dhi nyime kaendi gimomiyo jodongo ma Nyakach noluongo nyigi ka oponi en weche mag ting'o gi malo kata weche mopogore ang' nwang'e to bende romo ma kamae ogen ni Mama Ida Odinga dhi yuoro e kendo dhi tele kaka wendo modhial. Ka kamano taduoko ni e studio. Sharon an kuomi. Millicent kaka ramna poki wuok inyalo mana nyiso ni rombo nyi Nyakach ni en wi ang'o nikech romo ni osebedo kata mana ka kelo paro mopogore opogore mbui. Romo no en mar ang'o nikech nwaneno mana ka posta no chiw kanyo gi jaod bura ma Nyakach Aduma Wuora. Romo ni endi wachopo kaendi to waneno ka ondik ni en mano mi idwa mbek kod nyi Nyakach kata wagogni ma Nyakach mondo mi ging'i yore ma ginyalo ting'o godo wagogni go malo ma bende kizungu dendo ni uplifting girl child. Koro jodongo kaachiel kod jotelo ma Nyakach oneno ni ginyalo luongo nyigi kanyakla mago mane osedhi kata mane osekend kuonde moko mago masani ma bende nigi titles mopogore opogore kata kit telo mopogore opogore nyalo duogo piny kaendi mondo gipuonj kanyakla kod nyigi ma pod tindo ma bende pok owuok kaendi kata ma pod somo gineni to ere kaka ginyalo tiyo kanyakla eneno ni ngima nyathi manyako obere yo makare kendo ting'e malo ma onge rochruok moro amora e ngima mondo mi gibed jotelo makinya manyalo ting'o ngima nyathi manyako malo. Erokamano ahinya Sharon. Erokamano ahinya Millicent, wagoni erokamano kuom loso gi jopiny kaluwore kod thor wach ma bende wantiere godo. Nyakwar Mgejwang' mano Millicent Adhiambo mana ka isiwinjo kaka oselero romo mago mag nyi Nyakach
migogni wagogni manyakach bende odiochieng' ma kawuono bende romo ma kamano dhi nyime mane gwenge mag Katito. Koro kintiere gwenge mag Katito gi alwora mare nyakach romo yore mago mag kelo dongruok makoni kod kocha mano e gwenge mag Nyakach. Millicent wagoni erokamano ahinya. Kok manya kor jong waduogo gi thor wach ma bende wantiere godo. Watemo bende rango ni kata mana jofwambo magwa mamoko ma bende biro kamiyowa pach jopiny kaluwore gi thor wach ma bende wantiere godo. E studio odiochieng' ma kawuono watwag ni mong'ere gi dho ngere kaka long distance relationship, hera ma ihawo. Ere kaka inyalo rite, achiedh nade mage ma bende entiere godo, ber mani ma bende entiere godo. Nyakorom gajuanga sa en dakika 34 tok sa 4. Kapok oteko twak ma kama, kodong' mana nyerere moko mar mondo mi orom sa 5, in thuolo mar oro ote, in thuolo mar yuayo nwa tola. Lai magwa magote machuok ineno kanyo, bende ineno nyaka ote nyalo bedo kioro nwa kanyakla kode yua nwa tola achiel kachiel. Ote nitiere mathoth, ateme somo ote, odiochieng' ma kawuono bende atemo kar nyalo mara donge ote woro mathoth kaluwore kod thor wach ma bende nitiere. Ang'e ote ma bende nitiere machiegni kodu. Koso kar yueyo matin, no kaka yueyo matin, koseko yueyo matin to waduogi ote mathoth gi simbe ma bende unyalo bedo nogoyo kudhi mabora. VK Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Machiegni chenro mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu mata chenro ni en Andutho Tieno aduoko ni erokamano kuom bedo kodwa. Customer ko wode chiemo ochuli mondi kore kitokone. Jogo wiyo katwa ochumi tekne jite. Ne jopur duto Masiaya, Avepo Enterprises komakore gi migao mar Agriculture Siaya County kelonu Avepo Smart Farm Agricultural Exhibition 2023. Mae en nyisruok maduong' mar lony manyasani mar pur mar bando makelo kachiel bind kothe mag bando 35 matimo maber ei County Masiaya. Chopi e puodho maduong' mar Avepo Smart Farm mayudore pap boro Alego Sub County, Siaya County tarik 8 dwe mar 6 higani. Jopur bende biro yudo thuolo mar romo gi jolony madongo mag kembe mohingo 30 moting'o mago mag kothe, yedhe mag pur, masinde masani mag pur koda kembe mauso nyithi gwen gi mamoko. Avepo, our farms, our future. Nyakorom jongo dugo kendo gi twak e chenro mano mar mbaka oromo kapok waduogo e twak hie mar mondo mi asom ote magi mar mondo mi amak simbi mano mar ong'we yamo yiena mar mondo mi adhi e county mano ma Kisii kama bende adwaro tudra gi jafwambo marwa mano Crispin Otieno ma bende nyaka gi sani uloso kanyo gi jaod bura mane county ma Kisii woman rep county ma Kisii ma bende ong'ere kaka Doris Aburi. Wach ma bende gilose en kaluwore kod paro mar chik mano mar omenda. Chris kinyalo mana winja county mano ma Kisii ochiew nade to paro kotendre kod paro mar chik ne Doris wachang. Achiwo maber Sharon awinji kantiere e boma ma Keroka mano county ma Kisii kama okinyi ma kawuono mano woman rep ma county ma Kisii Doris Aburi oyuore chenro mano mar somo e gwengegi kama wantiere ni wantiere e mano school no mar primary mano mar Keroka mantie Kisii kendo weche mosebedo ka wachore ahinya okaluwore kod mano mar finance bill ema dwani mondo alose kod mano woman rep ma county ma Kisii Doris Donya Aburi. Karibu tena mheshimiwa katika runinga ya Ramogi. Kwanza tutaanzia tu kile ambacho umekuwa umezungumzia
ama kile ambacho umekuwa ukitetea kuhusu mswada wa fedha mwaka 2023. Kauli yako ni yapi? Kauli yako ni ipi? Alafu jinsi ambavyo viongozi kutoka maeneo haya wanatarajia kuchangia mswada huo iwapo itafikishwa mbele ya bunge. Hii finance bill kama sisi tumechaguliwa na wananchi, na usiposikia ni nini wananchi wanasema, ni kama sasa hata ujui ni nini umeenda kufanya kwa parliament. Kuna hata wale wanasema hiyo bill nyinyi ni wajumbe wetu, si hata mungekuja na vitabu mkuje mtufunze tuelewe ni nini ndio tuwapatie jibu kamili. Lakini sasa ni kusikia, tunasikia akina mama tunapenda chamas wakati wa weekend. Chamas tunasikia kuna ile pesa pia wamama watakuwa wanalipa. Sasa ni vile ni kama serikali elewi kabisa pesa za kina mama za chama sio biashara, sio employment. Hiyo chama ni willing. Nyinyi na vikundi mnakuja pamoja, mnasema tunapata mshahara inatoshana hivi, na kwa sababu mimi labda nataka kununua televisheni kwa nyumba yangu na siwezi nunua kwa pamoja, sasa nitakuwa na save every month ndio hii pesa nikuje kununua. Sasa wanakutax salary, hii salary ndio unalipa nayo chama. Ile television unaenda kununua unalipa tax. Yani kila kitu ni tax, mpaka kuna watu walisema si basi heri serikali ichukue mshahara itupatie sisi tax juu watu wanaumia. Enda kwenye supermarkets of late, hata mkati hakuna mtu ananunua. Mkati ni luxury. Matunda kwanza hata forget. Hakuna kitu ambacho mtu anataka kama unga peke yake arudi kwa nyumba. Watu hawataki hata maziwa, watu hawataki unga ya kupika chapati. Kila kitu is just a total confusion. Kwa hivyo mimi kama woman rep kutoka hapa Kisii, watu wangu ambao nawakilisha wameniambia hawataki hiyo bill iwasaidie hata kidogo. Mimi nitakuwa wa kwanza kupiga no. At least I will have represented my people. Ona kama hapa tuko kwa shule, hii ni Keroka Primary. Kuna hii mfumo mpya ilikuja ya JSS. Number 1, hakuna walimu. A whole school, hiyo ni kama like a whole school iko na complex yake. Unawapatia walimu wawili. These 2 teachers ambao unawapatia ama mmoja, kazi yake atakuwa anafunza nini? Yeye ndio head teacher, yeye ndio teacher on duty, yeye ndio nini? Hawajatueleza vizuri. And yet tuko na only one administration block, meaning huyu mwalimu wa JSS vitu zake anafanya ziko hapa kwa another level ya hiyo shule. Ministry of Education inafaa itengeneze different administration block. Hawa wakue na yao, they run their affairs, na hii juu umewapatia new uniform, why you not giving them new administration? So all those things they are not making sense. Kwa hivyo mimi kama mama county wanatembea, najua shida zenye zinapitia watu wetu. Kama sasa hapa kwa hii shule building structures ni mbaya, barabara inakuja shule hakuna, na yetu kwa sheria wanasema how you pay your taxes, you get fair distribution of those taxes. Si feel kama the fair representation of our taxes iko felt hapa kwa Kisii County. It is not fair, not fair at all. Asante sana. Tunasema unasema sasa mwenye huyu ni alumni wa hii Keroka Primary School ndiye alikuja na hii initiative ya kurudisha back to the society. Asante sana. Hebu acha tuzungumze naye atuambie tu hisia zake kuhusu masuala yanayofungamana na elimu. Asante sana for having me here. Vile the Honorable Donya amesema, mimi ni alumni wa shule hii, na my main aim ni kuambia those people who have gone through the schools, zile shule ambazo wamepitia, to remember to come back and support the school. Hizi shule they need a lot of support za infrastructure, za vitabu, za vitu kama sanitary pads kwa wasichana. So for those of us who Mungu ametubariki na we've been blessed, it's always good to remember to come back and give back to the community. So this is my first school. Nilianzia hapa from standard 1 to standard 3 kabla nihamie kwenda Nairobi na baadaye nikaenda Marekani. Yeah, so asante. Sharon, abana kiwinjo do mana aloso kod woman rep county Makisi mana Doris Aburi kachiel kod jokanyo mar yuoro e school ni mar primary mar Keroka, maneno ne gineno kaka ginyalo konyo school ni mosebedo kakale chandruok mopogore opogore. Wawinjo bende kaka wacho kalore kod wachno mano mar finance bill, kawacho ni en kaka jatelo e county Makisi odhi neno ni pingo chenro no ibro kichwale mbele bunge ma no mamalo. Omiyo abro winja ne kaka jatelo mopogore opogore medo loso kalore kod wachno mar finance bill mosebedo kakelo ywaruok mathoth ahinya mawuok mano riwruok no mar Kenya Kwanza kachiel kod jowetegi mano mawuok e riwruok no mar Azimio One Kenya. Sharon.
Rokamana inya Crispin wawinji heyo makare nyakwar mgajwang mano Crispin Otieno jafombo marwa county makisi mane wach mabende oluangeni paro mar chik bende en wach mabende sani nitiere e dho Uganda mathoth. Kopogre gi mano dakika en 43 tok sangwen mar okinyi nego bedni mae okang' mogik mabende wantiere kod twak makamaka bende amor nikech oganda yudo puonj mano kaluwore kod ote mabende uoro wacho no mor gi welo mabende nitiere e studio donga koken in to bende wan bende waonge donge hemomiyo ni pile ka pile wawacho ni chenro magwa duto gin chenro bende kelo ni puonj to gikele puonj manyalo bedo gi lokruok e ngimani. Wasomane moko kuom ote mabende nitiere mar mondo mi wane kaka wanyalo duoko wasomane na paro kapok watiko chenro makama. Sylvia iwacho ni long distance love oken ga hera uongo mingi ndiko hapa. Haya ote machielo jalo kayo iwacho ni otek tweta jowadwa miriambo ng'enye iye adua miriambo ni taneno kusegone koko. Ntiere jano machielo Philip Chienda iwacho ni koro kata mana e muma ere Kenya mane dichuo ni Jerusalem to chiege odak Judea yore mag tiyo mabor gi jaodi maka thuolo malach kapok unenoru en paro mar Satan mondo keth marriages erokamana ahinya. Jeremiah Polo iwacho ni an long distance relationship ahero sana kende mantiere kata sani nikech atiyo mabor to jahera na be tiyo mabor but one faithful to each other ber ahinya. Jano machielo wacho ni Sharon chuok nyalo bedo jadiera dichuo noduoka dala gi nyithindo kowacho ni maisha tekne kara jamani na nigi mpango wa kando erokamana ahinya mano nometne. Jal machielo wacho ni Sharon oteka antie Dubai asetieko higni 6 owacho ni pok omiye rusa lakini tekno miya chiemo okobadha Jackie kawuni ngi tich bar somo ne paro ne joneno. Ntiere moro iwacho ni gino tek jothuru wa dhano man gi feelings ok nyala chuo to koro lich an pressure no dwa nega okachaka tem. Aya jano machielo Helen iwacho ni Sharon anaseda kuom higa 3 maonge dichuo buta to normal and strong wagore simu ka wajiwore omiya siro hera ma ihawo erokamana nya Elena. Ote machielo nyar Nyakach wacho na nyar Nyakach ka jimbo makolweny to daka yudo report mar romo no yawa romo no chak land no chon nyi Nyakach gi wagogni no chak land no romo makamano kintiere Nyakach jakwar mgajiwang otimore gwenge mag Katito en romo mabende osechako Millicent Adhiambo nitiere kanyo koluoro romo makamano. William wacho ni ng'ato kotwe higni 20 dichuo kata dhako ng'ama chielo nyalo rito jaode mano wach makamano nikech wach mag tuochgi bende nitiere. Akane ote mogik barombago Collins wacho ni mano take seriously ka onge trust e kind ji ariyogo. I've not said it's impossible though it's difficult due to that trust between the parties. Mano wach mantiere kanye e yote ma usebedo kuoro nyakwara mgajuang gima ageno yudo gi ote makana mna gima asefwenyo gi ote makamago en ni kata mna kinge gin mana repeated ote ma miriambo trust issues communication kumranyisi ntiere mabende no wacho ni en okobadhe tekni dichuoro ne pesa tekni nyithindo ntiere school tacha sawinje pachi kotendre kod ote mag jopiny bang'e jakimbe da winj pachi kapok wakao paro mogik mondo atik twak makama. Titus gik ma giwacho en adier wach communications trust magi gik ma unavoidables ma hera mihawo kelo nikech ma ok ng'ami neno gima wacho emikawo to kapo ni patterns seche moko gima seneno matimre sana ni kapo ni nitie pattern moro olokre matin kwa wach ni koro wawuoyo kila pile ka pile sa ng'weno tieno sa dek and then pattern olokre matin doubt no makoro chako chich nitie koro penyne to ang'o momiyo loko kama to once doubt no se chako okanyal bedo mayot kata nyisa adier to neno miriambo okobed mayot alafu pia nitie gima oripo wa ginene nitie gima kikwa ignore the fact that aero kaka gima Jacqueline no wacho ni rito manyo Nyasaye wabe oripo wa remember that nitie ng'ama ok dwa mondo relationships thrive and mano jachien to onyalo pidho magugu gik matindo tindo once trust man very fragile trust no matin ko orumo kamano to tek sana mondo
uginene restore that trust. Lakini adwa mondo ginene awach ni jok mantie relationship ainagi ma mihawi ni first and foremost be honest with each other. Be honest with yourself. Gine ka tek to wach ni otek. Ko yot be sawa. What is working? Let it work. But yes. Jackie mbenda winje pachi ko tende kod ote hinya daher mar mondo miduoki nikech oken ote achiel ariyo neno ote mopogore mag mine mabende wacho ni tek ni ano miya pesa, tek ni nyithindo nitiere school, tek ni ana chiemo anoko bada. To mano to ken. Ok onego bed kamano. Ken oken mana chiemo kod law kata ot ni ng'ato chulo. Oken responsibilities go kende. The major thing momiyo jine dhako weyo nyako weyo jonyuolne madhi riwre gi dichuo nitie hera. Hera no meru ok nyal mi, wuoru ok nyal mi, owadu ok nyal mi, kata nyathini ok nyal mi, mak mana chuori. Koro kanyo hera en gima ber kabisa kendo gima mit kabisa ma Nyasaye nochwe kind dhano. To hera ni kobiro gi hera kaka iluonge ni hera no, yani love. To bedo gima very beautiful. Bedo gi pekne. To hera no kobiro gi gik ma akwano ka, tinyalo winjo mitne kendo bro tieko an dala wa kuchocha kama nyuola Sharon ne nitie mama moro, I'm sorry bwana chore ni nyecho tho. Anyalo wacho ni make jok mano herore. Nikech kamoro amora magidhiye kata gidhi chiro to gin ji adi ka wadgi obaro lopito wadgi ochungrite that is the kind of nyaka karango ma nyaka githo nyaka ne githo kenda winjo ni mama no ywago chorero seriously yani no ere kata ne giti kama ka ji nyalo herore kaka mama chano herore gi chuore piny nyalo bedo gima ber kabisa. Piny nyalo bedo gima ber. Koro ana kwayo bedo ni dwaro sepogo umu bedo mabor kiko keth kendu. Winjruok mondo bedi abeda to tima gigi gi hera gi winjruok. To podo bo beda gima ber nikech piny be nyaka wamany. To loso cha wang'ere ni chuora koro chuno ni nyaka wapogre e yor manyo. To ka en within Kenya to walos thuolo kik wabedo for so long kapok wanenre. Kamiyo mano gochonwa mawacho ni chuora dhi mana December. Yawa in koro December 25th to 26th wuok kata ero kama na inya Jackie nikech sang ng'ado wa to bende wamor ahinya gi puonj ma bende upuonjo kata mnaonage. Gisani donga ka upacho mugi kachak gi titles pacho mugi kaluore gi thor wach ma bende wantiere god at least in jal man gi experience ko tendo gi weche makamago. Kinyalo to many hera machiegni. Kinyalo to kin gi hera mabor winjire uru kaka ubro herore to moloyo kaka unyalo biro machiegni kune long distance relationship. Kamano. Ero kama na inya Jackie wachni mogik mana mamede no hera luoro kod winjruok gik moko adek is the key of dak. Aseneno hera motero ji maboyo ma ng'ato tho ma iko wadgi kano onge ma ike ka ng'at manoko kendo lit ne chunya kabisa. Osiepa mahero en ng'at ma seche motho to nyaka olo musiepa ma wacho ni lo ema nopogwa kaka nwasingore. It's so unfortunate ni pesa kawuono pogowa gi gik mang'eny. All this en chakruok mar hero pesa. Takwayo ni hera mar Ruoth Yesu ma Ruoth nowacho nowenwa mondo wabede kode ritruok hera kod luoro. Ero kama na inya Jackie wagwero kama en mana ni thuolo ng'ado wa puonj no somo makare jopiny bende mor gi puonj ma bende nwantiere godo jal man gi hera mihawo kik chunyi tho nikech iwacho ni relationship ka relationship tudruok nitiere kaka design mara ka mar ng'ato nok odhi maber mari nyalo dhi maber. Jackie okira gonero kamano Titus Otieno in bende gonero kamano kuom bedo ratego mar nyiso wasigandi donge ero kamano ahinya kok manya korom ge jwang ote magi bende aneno ote na thoth chalo lo nuore gi lai magote machoka rede ka uchiel no mbui mar Facebook bende aneno ote mathoth bende temo kar nyalo mara en mana ni nitiere thoth
thothwa dach kata ni 80% mag ote ma bende wasomo en mana ni ji onge gi adiera e ote kata mana e hera ma bende ihawo. Wacho ni adiera onge ka ng'ato nitiere hera ma kamano to en mana ratego. Grace Auma, imbe da neno ote mari ma bende tieko go. Wacho ni Sharon, it's just being understanding, respect and faithful to each other mane na adiera. Nikech wach moting'o kanyo en luori ini wuona ti luor jaudi kata mana chiegi kata mana nang'o. Luori mano respect chich bende kuku bende joma chich bende ine kike miye ng'ato reason mar chich maka wanae ni simba no tho stima no lala kok manya kor mga jong wadhi odira to odira nantiere ka gi Cleophas wach hera mihawo ni dibedi ni ibedi ntiere gi experience mano mag hera mihawo mari no bedo nade konyalo mana winjo mari Cleophas ang'eni ni luo twak makama. Sharon, iwacho kanyo ni weche mag hera ma ihawo kata mago ma long distance. Iwacho ni nyaka sani ji sigandgi opogore. Ambe siganda opogore. Na Nairobi to nen Eldoret. Pok odhi e pinje maoko, nen Migori tan Kisumu. Kata kama Nairobi wantiere karka. To nichopo kanye, nyisa ni nichopo kanye. Nyaka sani wantie ka, pod wantie karka. To Sharon ma obedo twak maber ahinya kendo oganda medo mana golo paro mopogore e mbui kata mana kwa tieko Derrick Okomo wacho Ramogi TV winjore maler Kirinyaga County, Kerugoya County. Era mayawo to ok ber. Owacho kanyo ni tho. Aya ng'ama chielo ber wacho ka Derrick Ogola, long distance relationship is 50-50. Wuod nyar Kobala wacho ni mano to tek but girlfriend nitiere ma kweyo mirima. Aya en bende nitiere kar kanyo. Ote mero malonyo kar kae ka Steven Obadu bende ni kanyo ka wacho ni weche gi duto gin adier. Owacho ni ndalo abich wacho ni mara ni utieko ndalo abich oko to ka itemo owacho kanyo ni eno play koso timiyo machalo nade. Koro what of a month jogi owacho ni gin mana jogo makalo. Aya nyakora Ramogi Jwang ote thoth ka gintiere kar kanyo kora Ramogi Jwang jogo motudore kodwa e mbui mekwa te wagwero kama ne maru bedo kodwa nyaka giko. Edith Odhiambo ne wacho ni kama mtu wako kwa long distance relationship ni anafaa kukuwa Nairobi. Hero kamano akiage Nairobi ni chalo ka gimoro mabor ahinya maka ng'ato nitie kati wacho ni ng'ato relationship mora ng'ama ntiere Nairobi ema nyalo bedo ni nigi paro mopogore e keny kata osiepo ntiere ko kanyo. Cleophas winjo thum moro miluongo ni Nairobi. Ma wacho ni yule na huyu wote wanashare wacho ni gigi te thoth Sharon ng'ato wacho ni twak moro mobedo makare ahinya kendo ago ni nyakwa Ramogi Jwang erokamano kuom bedo kodwa gibedo kodwa e twak achiel kachiel kendo ka gintiere karka iwacho kanyo ni en mana ni ratiro ritruok kachiel koda ka bedo jaadieri e osiep e moro manya bedo ka konyo kata kapo ni mabor ka onyalo tiyo ni tikode e yo makare. Awoni kanyo manyalo bedo kanyo ni wachope kendo nya bedo kanyo ka wan kodi kumora achiel. Odoyo 17 long distance relationship works as well as the 4 participants are loyal. Koro 4 participants ge mokia ni ginjok mage Sharon. Ng'ama ne kocha ne gi ng'ati in kodi ni ng'ati ubedo ji ang'wen. Kaka mane Cleophas otiek chenro makama. Wote mari ni nyakwa Ramogi Jwang kwa dhi odira. Nyakwa Ramogi Jwang wachomo odira wakwayi mondo ibede kama kare. Ka in e long distance relationship go e simu wang ni wuoye kata moro malach. Kata giwuoth ka wuone odiochieng' mane bende gi kawo mtoka to gi travel overnight. Kala imaka maka ng'wech. Ka en yo Kisii maka ndara mana rock kanyo dhi adhi e yo makare. Ka en Kisumu adhi lap ndeke ang' ichope yo makare ichop chon inene kendo chieng' juma manyien iduoge yo moro makare. Wang'e mabedi gik mathoth timore weekend madonjo ne Sharon wako nyakwa Ramogi Jwang mondo bede gi weekend moro makare ahinya. Wan ka wantiere kar ka wakaw yueyo masani chieng' wuok tich ne waduogi chan koro bende ka weu en mana wach ma ne Jacqueline Okiri kod Tito bende owacho. Wang'e mabedi ni chenro machielo pod donjo kar ka to gima nyalo weyo iwacho ni samoro hera ni gimoro ma Nyasaye noketo e kindwa ka dhano emomiyo kata chwar ni bende ni kode kendo ginyuolore to ka ng'iye kit dhano tek mana kaka umisuke luong ni peace. To ranyisi mar chwar no itiyo godo chwar ni nyuolore ga speed mamalo nyakwa Ramogi Jwang nyiga Cleophas Oloja Kisumo kanya kwar mukeo nyaka sango Sharon nyaka njira otayo chendo dichieng' makawuono Sharon. Cleophas erokamano ahinya mathoth osewachore an mang'eny nok damedi puonjruok luorri kaka mano rituru masani warad kendo juma manyien kuom ng'uono rituru masani nyinga Sharon Ong'aw.